mani jalup governor Oyugi Magwanga poro dhi mbele gi tich migao no mano mara pur remo gole lemo poro dong godo en mano poni od bura ma county opuodho welo mag jogo mowalgi makoro dhi kawo kare kaachiel koda kara Daktari Ogola ng'ama dhi bedo kar kae gi thuolo mano mar chung' kendo mar siemo gima ber kata gima rach mano timore maber tinyalo siem marach bende nitie jok manyalo lose ahinya assembly ma bende ibete achako di Boaz Kiri kama entiere gino motimore weche manyoro paro mokwongo en okang' ma isiro koso nyaka sani in gi paro mopogore mokwongo an kaka pare Article 185 of the Constitution of Kenya ochiwo roles of the deputy governor. Roles mag deputy governor mokwongo en ni mondo support the governor e tije ma governor timo. Role mar ariyo en ni mondo onyalo act on behalf of the governor. Role mar adek tiende ni en ni obede cabinet mar county. To kendo chik oyie ne governor mondo miye tich mora mora monyalo konyego e wach mokwongo ne o support go governor cha. Gisani an gima ng'eyo Cleophas ni governor Wanga pod tiyo gi Magwanga nikech tij Magwanga mochiwe constitutionally pod entie to gima ne the governor marwa timo en ni nowacho ni ma sirikal to sirikal ok ma odiochieng' mokwongo ma jotelo kata ministers obedo reassigned ka nyocha ne ma ndalo mokalo ka ne wan gi minister mar health mano gole health oter mane mar governance ogole governance otere health machielo ne wachako bedo gi minister mar health mar governance nogole otere health mar health notere governance matiende ni magi are from time to time gik mosebedo kitimo mondo mi sirikal obed motegno kendo tich odhi maber. Mheshimiwa kene siasa gini onge siasa mosetimore gini kane siasa nitie mauduchi manyoro ne onge siasa and mar governor mondo mi siasa bedie deputy governor en tije MCS omiyo sani jopiny gi ji ema dano ket gino nonere siasa Nyawang'aya ema notimo tich kaka jatend sirikal kanoneno niya ticha mondo dhi maber kendo tijo dhi mayot aneno ni koro gine mar agriculture wami minister ni mondo dhirwa nikech iparo maber niya pod Oyugi Magwanga dhi e cabinet magara ka cabinet uluong kawuono pod en a member of the cabinet to e Kenya mzima ma wantiere gin governor deputy governors adi momi role mar bedo minister role ma e county government kich ng'iyo county government structure gi national government the role of the deputy governor chalre mana gi the role of the deputy president bende Kindiki nigi position moro national government ma en minister moro dong en mana deputy president kura paro ni gima governor otimo piny kocha en ni ochalo gimodo no copy gima timore mondo mi Magwanga tich mayot nikech adieri be kani neno Magwanga no se wacho ni onge tich mayot ne en gi tich ne pek kuome anga duogo iri mondo lero anga ma tich apek kar